Riatiri e kaunti ma Siaya kama moko kuom jolupo kod jodak ma dho wath ma Kamariga e kar chung' od bura ma Rarieda onyiso luoro margi ni nam Lolwe kidek muonyo dho wadhno kaluwore kod chenro mar kunyo kuoyo madhi nyime ma bende giwacho ni osemiyo nam omedo muonyo lowo motwo. E twak margi gi jofwamb weche, jopinygo nokwayo piny owacho mondo oresgi e midhierono kokalo kuom gedo mag gabions manyalo geng'o teko mar pi nam ni kata mana banda ma bende nogernegi kod tend kaunti ma Siaya bende pi omuonyo molwar ka koro gionge kata mana kar kano rech. E kindeno bende ne gikwayo jogo makunyo kuoyo e nam Lolwe mondo oluw chike matayo chenro mar kunyo kuoyo nono to gibiro bago ng'anyo maratipo mano mar kwedo chenro ma bende giwacho ni itimo e yo mok odhi kare. Chandruok duto mwaseneno Kamariga ka, mokwongo en wach mar golo kuoyo migolo Kamariga ka ni, emosemiyo kata banda muneno Kamariga ka gi pi osechope nikech onge control. Wasetemo mondo kuoyo ni ochunge kata dweche 6, bang' dweche 6 inyalo yaw nikech jokagwa ka dwa gedo to kuoyo ma Kamariga gi menya gigedgo, ok ginyal dhi omo kuoyo kamoro. Iyawe kata ndalo 2 to gilore. To nitie group kama koyawe kata dichiel kaka nyocha idwaro kuoyo migero go ma Kasembo secondary ka. Kowach ni idwaro kuoyo kata mana loche 10, gin gidwa ni gigol 30. E dho nam ka wan ne watindo, kane ibiro luokri kar ka, to ok idwa kata wuok e dho nam. Sani koro kethore ma kata kaka idwa donjo e dho nam ni ok timre. Kata ute manyocha oger e dho nam kar ka imukore. Kendo gimukore e yo moro ma en asara ne the community mar Kagwa kaachiel kod jok mabiro kar ka katimo ohala. Wakwayo ni lokruok ni eri obedie mondo wayud kaka dho nam ni nyalo improve. Lopegi gin asset mane wuonwa oweno. To koro gima timre e dalawa ni, watiyo kode e yo marach, maparo ni in 10 to 20 years, wabiro onge lope mochopo e dho pi ka. Biro chopo ka koro sirikal okawo gi te, gin reproduction land. Kinyalo ket gabion atung' kocha nyaka tung' koni, kwanza obiro konyo pi mondo kik muk the lowo, then ka nitie sustainable harvesting of land of sand to bende biro miyo dho nam chango. Koro mano biro konyowa mondo livelihood ma dho Kamariga ka odog kaka ne en chon.